kuom joma chuo. Ing'eni chon 2018 kanyo ne joma mine gi joma tindo. Sani yudo ka nyathi ma dichuo kata chuo ema koro kendo koro dere saa nikech chuo seche moko gineno ka ngima tek koro ng'ato temo ni oringi. Ting'eni ngima to ok di ringi nikech ngima to kawuono e ngima timore kawuono. Koro ka idwa ni iringi ok inyal to boa. Mar adek en gima iluongo ni societal expectation. Societal expectation en niya, kaka ing'iyi e anyuola kacha. Iyudo ka dichuo ing'iyo kaka siro, dichuo ing'iyo kaka okumba mar dala kata mar jamii. Koro dhi yudo ka ma en gima osemiyo dichuo kihondko mar paro nikech kopo ni seche moko dichuo onge kata tich kata yuto maber to oneno ka gima osefel, oneno ka gima en ng'ama koro osedwaro lokucho ma ikwanya koro koko yudo ng'ama nyalo sire kata ng'ama nyalo ng'ise ni it is well, ng'ama nyalo ng'ise ni pod inyalo dhi mbele. Ma emomiyo chuo mang'eny kawuono odonjo kata weche mag math gi weche mag mer gik ma kamago. To gik ma kamago konyo gino miyo kawuono wabiro ka mondo waketi piny wapuonji mondo iyud kaka dhi ber. Erokamano ahinya. Jomoko penjo kendo nyalo wacho. Mbui penjo maketo kar kacha, thoth jok maloso kar kanyo giwacho ni gin gik moko ariyo ema kelo kionko ne joma chuo. Mano moting'o pesa kod mon. Daktari